Itiyo kod joma mine machiegni kod jogo manyiri e kinde ng'anyo ka waneno ka joma chuo thothgi go lisasi moko, thothgi mosebedo kata ka yudo hinyruok gin jogo machuo, kendo joma mine bende bedo kod luoro ni en ng'ama dhi dong' ka adieri ka rito oganda. Tok ng'anyo ka koro oserumo, wadhi bedo gi lwasi machalo nade ma joma mine nitiere kar kanyo, joma nyiri nitie, oganda manyalo bedo kacha ne chwalo arita ema koro bende luoro donjo negi. Joma nyiri ni kanye e thuolo gi duto gi jok ma mine e ng'anyo machalo kama, to ting' margi maduong' nyalo bedo mane? Adwa wacho ni chandruok maduong' ma wan go en kuma onge kwe. Ji mang'eny hinyore to sana sana mine. Nyocha waneno kaka chi Ongele ma Babu Owino ka sandre kaluwo kuma jaode nitie gotieno msima mondo tem one ni ang'o madhi mbele ka wuon pargi omaki e weche mok ong'ere. To nyocha be waneno ka nyadendi moro Pauline Wanjiru bende omaki e weche mok owinjore. To mano miyowa luoro kaka mine nikech wach siasa osebedo ka keto mine on the periphery. To koro seche ma onge kwe, seche ma nitie dhaw gi koko, miyo wan kaka mine wabedo jok ma koro onge gi kwe to miyowa wasiwasi ahinya. Seche ma nitie ng'anyo, nyithindo ok odhi e skul, wan kaka mine wan gi wasiwasi, wakia kata ni nyithindwa biro bedo nadi e skul. Waseneno ka tear gas iwito nyaka ei skul ne nyithindo. Waseneno ka nyithindo madhi skul ichwado risasi. Mine winjo matek e ng'anyo ni. Ema wamedo kwayo mondo sirkal kik kaw gini mayot, okawe gi pek madwarore. Erokamano ahinya koromo gi jwang' mano Dorothy Otieno wanono kanyo ting' mar.